Nyo Honorable John Mbadi. Makeno ulani nyasa ugwedhe kendo kiko akacha. Chieng'o amano dhi bedo president. Toko ane ya. Ni ebo chako wuok kacha odwaro kom mathin machalo mag MP kata odwaro gi. En ko akacha to riere ker moriere. Kodok piny to deputy mar ker. Nyo oseketo na siling $200,000. Madhi cover kilomita 4 mokwongo. Tiende ni kilomita en $1,50,000 e budget wa masani. Tiende ni nikech budget mar piny bende ok bed control gi piny no kende nitie World Bank mabia nie gi interest. Koro ginyiso ni ma kik dhi ahinya. Kama koro ok ging'iga ahinya en supplementary budget ma wadhi timo dwe mar 9. Koro ayudo 200 sani dwe mar 9 anya yudo $500,000 madhi chwale another 10 kilometers. Kochopo 10 mano 14. Kwa chako dhi supplementary 2 gi supplementary 3. Atiekora gi yore gago. Yo mwachako ayudo en yo mowuok Korowe. To kalo Nyang'ande, mano koro Kadibo. To wuok Nyang'ando dhi kamoro ni Pombo, manie Kadhiambo. To wuok Pombo orie kamoro ni Nyamware koluwo puothe michele ka. To uchako wuok Nyamware odonjo Lendu. Kilomita 21. Kaeto mwachako ayudo en mowuok Rabuor kadhi Nyang'ande kilomita 8. To oko wuok ni en waluongo ni standalone, or is not a standalone road. Owuok Kibos, odonjo Chiga, Chiga odonjo Rabuor. Koro proceed from Rabuor obiro Nyang'ande kata ka othuok e ariyo ka. Yawa kara serikal mane manyalo timo na gigi to wasebedo kodgi ndalo gi te nyaka mag wasungu. To makoro jopiny moko wacho ni ma one term. One term? Miso ni usechung' ni koro